of becoming president. Therefore, there's an opportunity for running mate Niko hapo. Kinde manokende bang' joho wuok e nyima pudno, jatend duond bura mar na Kenya Martha Karua mana kaka jotelo wetene motelo onyiso chir ni oromo bedo jalup Raila Odinga kosingo medo dhi nyime gi manyo mbulu mar kelo loch ne Azimio la Umoja One Kenya. This is a first, having interviews for the selection of Deputy President stroke running mate. It was a cordial engagement, and I very much look forward to the outcome and to successful campaigns by the Azimio team. I'm ready to hit the ground running. Bang' yweyo mar migago, gavana mar kaunti ma Kakamega Wycliffe Oparanya bende ne omolo mondo odhi onyos chunya pudno gi wach manyalo miyo kwande mar bedo jalup Odinga donj kare ka opako lony mare weche mag siasa kaka gino makete ong'ala manyime ne jowetene mamoko. I can't say it was a serious interview. It was just an interaction to get clarification on some of the issues. It was actually not questions, I would say, but general interactions, your experience in politics, your qualification, what you think you will bring on the table, such a question. Kata obedo ni duond bura mar KANU en achiel kuom jokanyo madito e Azimio la Umoja One Kenya, giwacho ni gin gisiro lwedo Kalonzo Musyoka mondo obed jalup Odinga, ka Kalonzo igeno ni nyalo chopo e nyim apudno tich ariyo okinyi. We have received instructions from our national chairman, Senator Gideon Moi, that he will not be appearing before this panel because he had written a letter initially to the chairperson of the eminent persons and the party Kenya African National Union, KANU, of which I am a member and is the national chair, had endorsed His Excellency Honorable Kalonzo Musyoka. That is his position. Kakoro dong manandalo matin to dichieng mane IEBC oketo mondo jochung' malaro kom jatend piny oyier jolupgi. Kwano koro chakore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Penjo makoro ganda jo Kenya rito duoko mare ni en ng'ama hape biro leng'ore mar bedo jalup Raila Odinga e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. George Bati, Ramogi TV, Nairobi. Yako Ramogi, purwan mane mago motendo koda weche mag walo jochung' mabiro bedo kaka jolup jotelo malaro kom tend piny e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. Duol mar IEBC koro koni jogo mamanyo lemo mar jolup jolar kom jatend piny nyaka bedni osegwe tao kagin apisas mag piny owacho. Kamishna mar duol no mar IEBC Ngire Abdigulie no wacho ni onge apisa mora mar piny owacho mibiro wal kaka jalup jalar kom tend piny Kenya kata jalup governor ponono ni neo kogweyo tao kaka chik dwaro. Ma bende koro nyiso ni kata jatend migawo mar pur Peter Munya koro nyalo bedo ni onge kod thuolo mar bedo jalup Raila e yiero mabiro e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. IEBC bende koro wacho ni mane en governor ma Nairobi Mike Sonko bimi thuolo mar laro kom ngar governor ma Mombasa kata kobedo ni nosekalo badho duto manoriwe nyime kaluwore gi bedo ni nothiche oko kaka governor ma Nairobi. One ought to have resigned if they intend to be in politics, and if they're holding a public office, they need to have, they should have resigned. I think it was sometime in 9th of Feb. 9th of is it April? Feb. Was it 6 months or 6 months? 6 so months to the election, to the general election. So that rule applies to all. It's not selective. And if you intended to be in politics, you should have made your mind a long time ago and joined whichever formation you want to join. But I think for us, we will enforce the law as it is. You choose to be in politics, so you must have had discussions with people prior to being chosen to be a running mate. And so if you have such intentions of going into politics, then you should make your way out of public service. The law guides us that if you have been found to be culpable by a competent court of law, and by a court, to have been impeached sufficiently for certain irregularities in performance of your duty, then if there are existing appeal mechanisms, then you can still be eligible to vie. But if all those appeal mechanisms have been exhausted and therefore the final verdict is uncontested, then
you shouldn't run. Nyakona mwaka podwan mane weche go motudre kod siasa odhi nyake county ma Kajiado kama jalar kom tend piny Kenya bore ruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga gilange kawuono notero campaigns magi e gwengego ma Kajiado. Kwethno mar Azimio la Umoja okwayo oganda jo Masai mondo osir Raila Odinga lwedo ka bende gikwayo ombulu ne gavana ma Kajiado Joseph Olelenku. En romo mano kelo kanyakla jokanyo no mariuruok mar Azimio la Umoja. Romo no mano bagi gavana ma Kajiado Joseph Olelenku mabende koro geto laro kom na nyadichiel kendo gidun bura mar ODM. Jalar kom tend piny Kenya e boriruok mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga notio ko thuolo mar sero ombulu kokwa jodak ma county ma Kajiado mondo mi obiyogo ombulu ne jochung' duto mani e boriruok mar Azimio la Umoja. Tunataka kuona kama Kajiado county yote inakuwa Azimio la Umoja. Mko tayari? Mko tayari? Viti vyote, MCA, MP, Senator, Women Rep, Governor na Rais. Sawa? Mtafanya namna hiyo? Mimi nataka kuwaomba nyinyi watu wa Kajiado. Jamani, mtupatie hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Mtatupatia hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Na mjue tarehe 9 mwezi wa 8 Baba the 5th Raila Amolo Odinga. Raila no singo ni pinyo wacho mare biro rango wechego mag lo mosebedo ka kela chieth nade e gwenge ma Kajiado pononi oyombe yiero madwi maraboro kabe no singo chiwo thieth manono ne oganda jo Kenya e bwo chenro mar Baba Care. Masai imekuwa na dhuluma mingi zaidi tangu wakati wa koloni. Dhuluma ya kihistoria, mambo ya ardhi. Zimekuwa shida zaidi. Shida zaidi. Sasa tunasema tunataka kupatia watu wakaji wa Kajiado haki ya kumiliki ardhi sawa sawa. Hakuna jamii Kajiado inatishwa ati haitakiwi hapa, ameleta kila mtu pamoja. Odinga no singo kelo makare piny Kenya kotingo koda kadeo joma mine ma odak Kenya to ni kod ting mapek mokalo magrito nyithindgi kabendo singo chiwo thuolo makare masomo manono ne jopuonjre ma pachuka. Wale wa mama ambao ni hawana mabwana na wana watoto, single parent mothers, hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha. Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sisi tunajua we are safe under Baba. Niulize kwa nini? Siasa ni kuweka agano. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye atachunga nchi. Wengine watabomoa. Beleno tiyo ko thuolo no mar sidho ayanga jochung' e laro kombe mopogore gidun bura mar ODM e county no ma Kajiado kendo jiwo oganda jo Masai mondo mi osirgi lwedo. Kwa hivyo serikali ambayo inakuja ni serikali ya mapinduzi ambayo itainua Wakenya kutoka kwa hali ya ufukara yapeleka katika hali ya utajiri. Tafadhali Baba, ukituona vile sisi tumekuja pamoja ili tukusaidie wewe na sisi uokoe nchi yetu. Hii si mchezo. Hii si mchezo, watu wa Kajiado. Osuru nyimenya kwa Ramogi podwan mago motene koda weche mag siasa. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi koro yudo otiko mar dok laro kom kar chung'od burano ma Lego Usonga. Mano kaluwore gi listi ma ogol gi board ma ochung'ne yiero e ODM. ODM oyango ni bang' itwalo ywak mancha noter e komiti mawinjo ng'ur mag weche mag welo kod yiero kendo gipuodho jogo mawinjore omi otiko ne mondo odhi olaro kombe moko manyocha ne okwed welo magi. E county ma Nairobi Timothy Wanyonyi Wetangula dhi laro kom mar kar chung'od bura ma Westlands gi otiko maduon bura no kai county ma Kilifi. Amina Laura Mnyazi makoro dhi laro kom kar chung'od bura ma Malindi gi otiko mar ODM.
E kaunti ma Kisumu, Samuel Onyango molo ema koro oyudo tiko mar ODM e laro kom mar MCA mar Railway. Ka e kaunti ma Migori, Eunice Apiodi ema dhi laro kom mar MCA ward ma Central Kanyamkago. Bod matawo welogo koni buche moko pod nitiere e nyim doho kendo ibiro chiw duoko magi kosetiek winjogi. Nyakora mugadi nyake county ma Homa Bay kamari ruoge mag jodole county no ma Homa Bay ochaka yanga chendo mar yalo injili mar kwe county no ma otelo ne yiero mabiro madwe maraboro. Chendo no motingo jodolo e dinde ma opogore kaka Anglican, Kopere, kanise mag Adwen, Jo-Islam kod dinde mag Pentecoste geto neno ni siasa kada jo siasa onyayo kwe kinde magi timo campaign. Jadolo mar Anglican e bade ma milambo manyanza Bishop Edward Onyanyo koni gibiro rado gi jo siasa ma opogore county no kod bende wuothe kor gwenge kag bende giyalo kata ginyayo kwe e kinde go mag campaign. As a forum for religious leaders in Homa Bay County, the way you've been meeting, we've called for the following. One, that the local contestants will stop mobilizing youth in a manner that makes it easier to deploy them for violent purposes. Two, that the NCIC, which was born out of violence, will be able to collaborate with the Ministry of Interior to monitor and tame hate speech and incitement that is made through the social media and other forms of communication. Amani ndio umoja wetu, ndio undugu wetu, ndio kila kitu katika maisha yetu. Amani kama amani ndio inayotuunganisha kama wanajamii wa Kenya. Amani kama amani ndio inatufanya kuwa sisi tuwe ndugu moja katika nchi yetu. From this platform they can be able to go back in their various areas and ensure that they sensitize the congregations, the masses about political tolerance. Polwane mag motenre kod weche go mag siasa ka wabende korwa dhie campaigns mag kweth mar Kenya Kwanza kamwelo ne gitimo limbe gwenge go ma otelne gi jalup jatenda piny Kenya William Ruto mano kweth mar Kenya Kwanza no timo campaign e gwenge mag Samburu. Ruto kod lange kama otingo Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula no singo bero chumi mag gwenge go mag Samburu. Ma ler makore miwa gi jachung weche marwa Ken Mugai kaka limbe mar Kenya Kwanza no bedo. Bangli limbe manyogi timo e kaunti ma Trans Nzoia, kweth mar Kenya Kwanza ne otero campaign nyaka gwenge mag Samburu. E twak mar Uganda jo Samburu, jalup jatend piny Kenya William Ruto osiemo ne Uganda makono mokuom gigo ma ogeto timo koyudo thuolo mar tayo piny Kenya. Kama duong' moloyo en chwalo nyime chenro mag dongruok mane ochake gwengego gi tend Jubilee. Mimi nikiwa vice president, si tumesukuma lami kutoka Rumuruti mpaka imefika hapa Maralal, kilomita karibu 120. Ni kweli ama si kweli? Si tumeunganisha stima kutoka watu 2,000, saa hii tuko na watu 13,000 wako na stima. Ni kweli ama si kweli? Ruto medo jiwo Uganda jo Samburu ni piny owacho mare biro chung'e adiera kendo ajenda margi en riwo Uganda jo Kenya. Kama Kenya Kwanza tutaunganisha taifa letu la Kenya bila ya kumshurutisha mtu yeyote, bila ya kumlazimisha mtu yeyote, kwa sababu sisi ni alliance ya demokrasia. Jatend Ford Kenya Moses Wetangula kanyakla kod nyawadgi mar ANC Musalia Mudavadi bende omedo singo ni winjruok margi mar Kenya Kwanza pod ongirore. Timu yetu yeye anaitwa the first among equals. Yeye si mkubwa wa wengine, yeye anafanya kazi na wengine. Sisi hatujui. Sisi kwa Kenya Kwanza tunataka serikali ishinde na serikali iwe ya Kenya Kwanza. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Ote gimijingo ma William Ruto kod lange nigo en mar yudo loch kokalo mbulu ma Uganda jo Kenya biro goyo
tarik 9 mar dwe mar aboro higani. Kermuga, Ramogi TV. Odani wakao yweyo mokwongo nyakwara Ramogi nikech mar Ramogi TV weche manyien mag OIMORE pod nitie mathoth ahinya, kata kamano nitiere kaka yawa bende medo ndikonwa ka gimedo loso kodwa achiel kachiel Ramogi TV kar kaedi. Wantiere bende mbui kache Facebook Live mano Ramogi TV, kama bende kwang'yo mana tena na engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo mano en pache kalure gi Lazaro Kanyambok. Ntiere weche mwacho kanyo bende okwachwala ahinya. Fred Nyakwara Isaya wacho kanyo nunjo makare ka ntiere gwengo ma Mombasa Alikoni, ka bende engineer Woodbent wacho ni ntiere Rapogi Kamgundo wacho kanyo ni omora ahinya, to bende wacho ni chieng' nyuol mare koro wakoni odiochieng'no mar nyuol makare engineer Woodbent. Engineer Woodbent obango kek koso obango kuon? Akia obango mane makoro nyiso. Obiro nyiso ero Linda Lind bende wacho no sedonjo kitano Ramogi ka entiere county ma Kisumu kotho njiko jaunga bende nyisa kacha ne oneno weche manyien kod jaode mano Lucy Okoth yo makare. Otis Nyakwar Nyawade bende wacho ni entiere sindo mwalo sindo dala kendo weche manyien chopo ne gi sindo yo makare. Erokamano ahinya Lydia, aneno ka kora kodi bende joma bende okwang' ma message magi kata ote magi ochopo kaendi Wood Tsunami kata sani anenu maler Ramogi TV mano kanyo endo iluongo ni Baba Derek mar Kakamega Lurambi. Erokamano ahinya. Kasto Oduor Julius ka ntiere Marenga Beach Posho Mill wacho ni aneno kenda mor ka Ramogi TV choponwa yo makare. Kefa Ochieng' Rabo wacho ni wakwayo jotendwa mondo losnwa ndara mawuok Masara kadhi god Kwero mano wasayo gi yawa jotelo sau go Chieng' Rambo mondo time kamano mondo gibed gi wuoth mayot. Nyakoro Mugadhi nyake county ma Homa Bay ntiere wach mabende odhi mbele kono mano e county ma Homa Bay bende koro pod wang'e mana mag motudre kod weche go mag siasa. Wadwani mondo wanon ni malongo mondo wang'eni to ginang'o gini matimore gwenge mag county ma Homa Bay mondo mibed gi geno kata ging'eyo kuom gik mathoth matimore kono. Nyakoro Mugi Governor machon ma Nairobi Laktar Evans Kidero jiwo jogombule county ma Homa Bay ni mondo biyo jatelo manyalo chwalo ne gi chenro no mag dongruok yero mabiro ma girango duond bura ma ng'ato ochung'ie. Kidero mabende laro kom gavana ma Homa Bay kaka jachung' maonge duond bura mora mora. Okoni jo Homa Bay ni Homa Bay dwaro lokruok ka ochakore e kom mag gwenge ma yiero kiyiero kor gwenge ma yiero kik rang duond buche kata mano midendo ni 6 piece kendo jopiny winjo bed ni chiko itgi ne jotelo manyalo konyogi. Kone jopiny mondo bang' gombulu ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga tarik 9 dwe mar aboro to kombe mamoko giyier joma nyalo loko mana ngimagi. Ne oloso kinde mano dhi nyime gi kampen mare gwenge mag Kabondo, Kasipul kod gwenge marangwe. Yie kodwa yes kodu. To kwa biro piny ka iyiero dhano donge iyiero ng'a unya paro chieng' moro ne Mbadi loso to Mbadi ne ng'isogi ni upietho wiru kanyo ni mi certificate ne biro dongo sadi saa 2 okinyi mana kaka kochopo kar gavana saa 2 okinyi gisedongi certificate oseyiero Daktari Evans Odhiambo Kidero. Jodalawa magi mo wacho mos kik wawach kwa walo kata kwa go koko nikech otiko kata certificate okel dongruok. Dhano ema kelo dongruok. Nakoro pola men mana kelo ni weche gi chenro maro OIMORE kama bende podwago mana tiache mago mag siasa. Erokamano bende kuom ote magi mago michwalo e studio kaka ng'iyo kanyo SMS kata ote machuok. Naftali Oko Jauradi wacho ni ntie wach mamiye nyiero kanyo ka bende wacho ni jo Azimio moko to ntiere gi dwaro moro kanyo. Fredrick Abia Nyong'o nyisowa ni omor kowinjowa to koro nyoro owacho ni jo siasa moko no biro ka weyo duond buche gi en gima owacho ni ber ahinya. Ka bende Nyakwara Ramogi stiga bende koliet mag siasa medo mana chwalore mede kata kopo ni chwalo wach moro
wanyanya kwe waduto pod wan jo Kenya. Mane wach maduong' masani koro wachiko kodo tarik 9 dwe mar 8 ni wan jo Kenya waduto. Siasa biro to biro rumo, kata kamano bedo ni wan joma libamba kata joma kiewo, bedo ni wan owete kata wan nyimine en gima biro siko nyaka chieng'. Kamano no kaendi Sauke mar Osiri wacho ni I'm watching live kendo weche manyien biro nwa makare gwenge mag Osiri koni. Baba Papa wuod Wangapala kantiere gwenge mag Kisumu wacho ni wahero Ramogi kaka kelonwa weche manyien kendo weche manyien ok nyal bawa. Erokamano. Wuod Bati anto arito mana tarik 8 kura maduong' an Zadok Otoi kanyo mabro pieme ni jatelo mane madwaro. Nano ka Isaac Uma wacho kanyo neno ayo makare ka entiere gwengo mag Migori kato Henry bende wacho ni entiere ayueyo kendo sedonjo ka oneno Ramogi TV. Musa wuod Atieno wacho ni entiere gwenge ma Ugenya Ukwala, oluongre ni an japang achiel kende mar Ukwala opposite Mali supermarket and locked. Kato wuod George bende nyiso kanyo ni wamak e present, nyiso ni en kodwa ka sechegi kendo ka kunjore. Amora inyagi jal miluongo ni Benosia wacho ni moso ukanyo Lydia. An Benosia keto wang' jowi mar Ramogi kendo antire baba dogo Riverside ka to wang' ni siasa ma wang' ni to chal ka gimo bago wang'a kata jo siasa madongo bende chal ka gimo bago. Kasto Lawi Masaga manosoja wacho ni neno Ramogi TV yo makare kendo gen koda Celestine Awor mabeno neno wagodo gie sani. Nyakora Ramogi metudi koda na pamarote machoka ria deka uchiel nono kabende wantiere kacha Facebook Live Ramogi TV. Wakothu limadio yo machok kata kamano wan gi mathoth kokalo Ramogi TV kaka mabiro ni. Jokedo gi nyange mar nyiri koro tiyo gi yore somo e jiwo lwenyno. Yud kama ilongo ni dala ka nyolo Havana Estate Group Phase 4 enengo molwar masiling 629 kende. Ni mathoth ndikote machok ni lo kaeto ior e namba